Nyakwara Mugia Juang, Juma ni wuoth okela kamoro ni Sanda. Kamoro ni ward mar Miwani, county ma Kisumu. Odichieng' ma kawuono an gi japith, ma bende en japuonj, iluonge ni Stanley Felix Ochieng. Kawuono ni wadwa wuoyo kit pith mar nduma kata kihero arrowroot. Bing'eni thothne nduma timo maber mana kuonde ma pi nitiere mang'eny. Manyiso ni kamoro amora ma intie nyaka bed ni pi bende yudore mang'eny. Gi kawuono ni wadwa wuoyo wi pith mar nduma. Omiyo kamoro amora ma intie janeno mara, ina mondo akaw kinde mar wakie chenro kaka pile. Dongana Lori nyaka Black machiegni. Tuwacho ni wuothe kine. Unene ka koro osekele TV. To magi midhiero kata challenges ma wan wawegi waneno. Onge kaka nya chopo kocha koka tiyo gi yoni. To mineno yoni en mana yiende ariyo moketi. Ok en kata bridge. But wadhi kalo, dogno wacho ni wabro chopo. Singruok nosebedo. We wadhi, ine mangi tel monda ne akikali gini. Hero, maka wada. Amaki. Yeah. Mai kaka wachame namka. Oh. Warwaki. Kero kama na hiyo. Iwelo te. Yes. Koro okifulrinwa kae to koka wadhi mbele gi gima okelo kawuono. Okay, gi nyinga an Felix Ochieng, Stanley Felix Ochieng, japuonj Nyakach Girls kendo japur. Opuro nduma, opuro mchele, opuro bando, but we specialize puro nduma. Yes. Kero kama manyiso ni kawuono wadwa puonjo jopiny kaka ipidho nduma. Gi jowa gite. Jogite. Kabisa. Kero kama. Yes. Nyakwara Mugia Juang asechopo e puodho ka. Odichieng' ma kawuono adhi bedo gi japuonj ma bende en japur. Odhi nyiso okenge te kaka ipidho nduma, spacing, pi dwarore marom nade. Mago te wadwa winjo kendo puonjore e chenro mar pur ohala. Nyakwara Mugia Juang siesi adwa natang'nu kata nyisu kaka ipidho nduma. Iluongi ni? Gi nyinga iluonga ni Peter Lianga, to mong'ere iluongo no Thuele. Thuele. Koro Thuele, adwa ni puonje jopiny kaka ipidho nduma. Koro nduma ni kwasekawe kama, wapidhe kama. Koro ichwo panga, tichwo madhi piny kabisa. Nikech nduma en gima dongo kabiro ga malo. Koro wachwoe kama. Koro kwaseyawo burni kama, wakete. Koro sama waketo kamano, chak wakawo moro waketo ka. Gimomiyo wakawo moro waketo ka, wadwa ni mondo mi wamiye space. Space kiwe space imiye nafas maromo nade? Wamiye nafas ma 30 cm. Mondo mi koro biro golo gimoro. To gol gimoro maduong'. Kidiye, to dhi golo gik mathindo thindo. Koro 30 cm, ini wuoni setiye makoro ing'eni ka ng'iyo space ni gima tang'eni ma 30 cm. Koso nitie kaka pimo. Asega tiye mang'eny, makoro apiem ma gi wang'a. Koro chamo experience. Koro chamo experience. Kamano. Iwinjo siesi janeno mar wach ni sama ipidho nduma, imiye nafas mar 30 cm. Koro sani wan watiyo gi experience. Ok wawuotho ka ni wan gi gik mwadwa pimo godo. En nang'iyo ni tang'eni 30 cm. Koro daher ng'eyo ni kidienje adi mag nduma mantie to iniwuon ipidho kidienje. Nitie gima nadona ler first. In terms of kodhi. Nduma mokuny kaka mine ni duoko ni. Ma en nduma ma wanya luongo ni ratun. En mosechiek mong'ade, moro dhi cham, koro modong'no, koro gi dhowa oluonge ni pany. But nitiere monyuolo seedling bathe, machalo kaka macha. En kodhi. Koro kwa e stage ni, mineno ma stage mipidho ni. So the next step, koro en stage cha. Mar adek, moro ma winyo nitiere cha. Yes. Koa kanyo, to en e stage ni. Koa e stage ni, to dhi e stage cha. Inono mang'ich ero matinono. Koya kanyo, to en ema luweno. Koro ino kako dhi stages go. Until ochop makoro chiek maka. Mano koro chiek. En ready nyakunye kata kawuono. Kaka no kuny makoro the next end.
daher ng'eyo niya to iwacho ga ni nduma siesi dwaro kuma pi ng'eny. Sama pi onge kata un gi nok mar pi, utimo ga nang'o? Kan wawuotho, te daraja moro mano chandi kalo kaji. Koro mano stream en permanent, en oringo all season. Koro nitiere dike moro mano ger kwar wi puoth Charles gi puoth Otonda kacha, kama Barabolo nitiere cha. Koro dike nitie kaka idine, to volume mar pi kuot. Kasto kama na siemo ni cha. Kasto koro pige gi koro gikalo through channels mineno yaw machalo kaka mageni. Kasto biro. Koro ka koth ng'eny to wawewa pigno kalo freely. Yes. Ndalo ma koth kaka sani magi nyawo chike mondo donjnegi. Ber magi masiese ini wuoni nyalo wacho ni iseyudo kinde misebedo kipidho nduma nikech iwacho ni isebedo kipidhe kuom higni 6. Mokwongo nduma osemiyowa chiemo. Mano first thing. En gima inyalo madhgo chai, en gima inyalo regi also. Mar ariyo, nduma osemiyowa pesa. En gima kosechiek, kaka sani no kawuono wadhi kunye, watere use, wayudo pesa ire. Pesa no wanyalo timogo gimachielo. Mag dala, inyalo chulo fees, inyalo gero got, inyalo also mahitaji mag ot, inyalo improve also living standards magi. Mano berne, mawaseneno. Mar adek ukipwa busy. Especially kaka one youth, nyaka umany gimoro manyalo kipo. Sani no kaka jogi te nitie kani. Jogi te obed engaged. Made onge ndumani, de gin elsewhere. To ndumani somiyo koro betka, kendo koro gino miyo pachwa ni kamoro achiel. Mar adek oseketo riwruok. Nduma mineno ni nitie groups ma ndumani okelo. Mokwongo nitie kod yaga ka ndume mokelo. Wan gi moro nitiere kae kanyakla thidhna mago biro nikech nduma. Group go miyo kata ka shida oyudo ng'ato to through nduma wabiro together kendo wakam to wasupport ng'ato. Manyiso ni yes. Gin joma pidho nduma. Gin joma pidho nduma. Tiende ni nduma moriwowa en a common factor moriwowa momiyo wabedo gimoro achiel. Erokamano ahinya. Yeah. Siesi nduma kawo kinde marom nade puodho mondo ikre kaeto bang'e igole itere use? Nanyisi ni wan gi two types. Nitiere kaka ma pany, duration maber from dweche 10 en ready nyalo gole. But maximum onyadhi en 12 months higa achiel. Mano big kabisa. En nduma mokoma manyalo mi gimoro kendo maber. Yes. Manyiso ni in wuon siese irito higa achiel koso nitie gimoro ma itiyo godo substitute ma kiwacho ni awach ni face ni ma ng'eni dhi kawo dweche 8 to nitie moro moseikore. Mano emomiyo kwa ng'iyo Lorin king'iyo kata ka kamera omako magi te tibiro ka ji pidho gin stages. Tiende ni nitie madu mar achiel, nitie madu mar achiel no 15th, nitie madu mar ariyo tarik achiel, nitie madu mar ariyo 15th. Mabro chopo round every stage gin step. Ma by the time you chop the last one to mano kuongo cha already oseikore. That is it. Ma okinya pidho achiel ni rito another a whole year. Mano is a long wait. Yeah. Mana kamano janeno maro watieko kidieny mokwongo. Adwa ni akaw dakika moko machuok wadhi e yweyo aito bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Hera, andhoga, adira. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama dabedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. E gweng' kama nam chiwo ngima, ng'at achiel ema chiko gik moko duto. Anyuola mapalo ganyuola, ok en anyuola, en balo, to balo en chuogi. Sama jalupo kedo gi ruoth, onge mindni, bondo, mana winjruok. bedo maonge geno nyalo miyo ji oked ne ngimagi. An natimo gima miyo moro amora nyalo timo mondo resgo ngima mar nyathini. Kata ka ng'ato hinyore, nitie sigeni moko ma ok nyal nimo. Nambe winjo kaluonga, onyalo nega. Kendo en adiera
manigi teko mar ketho pinyruoth. Rembuda ni lobni. Okay, pi. Nam wiye ukwil. Bwana nam kau gi madwaro bwana. Bwana obro mnang'eyo samoseka. Mirima. Tich abich kod ngeso, saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kendo jadenwa marwa kidieny mar ariyo. Adwa na par ni odiochieng' ma kawuono antie kaunti ma Kisumu. Kamoro ni Miwani Ward. Odiochieng' ma kawuono wawuoyo kit pith mar arrowroot gi dhongere kata kihero nduma. Gi kinde ni mae nduma achiel kuom nduma mabende waseyudo puodho ka. To king'iyo puodho mantie ni en eka 8. To japur wacho maber niya. Ei eka 8 ni ok oriti higa achiel koko yud gimoro. Nitie kaka upango gi stage ka stage. Omiyo kawuono ni yiena mondo achaka kawo kinde mar rwaki chenro mar kidieny mar ariyo kamae en chenro mari mar pur gi ohala machiegni kendo. Daher ni nyiso kaka igolo kodhi. Kaiti dhi pidhe. Nduma ni king'iyo tiende ka. Nitie nduma mathindo moluore. Donge neno? Nyaka ibed very careful nikech nduma ni ok odwa interfere go. King'iyo style wan go panga machalo sod kama. Koro nego bini chuo tie kama, kisechuo panga kamano, to kidiye kibiro bath nduma koni nikech inyalo chuo nduma. Kichuo nduma to dhi top. Koro kisechuoe tidire side koma way kon nduma koni. Kaka ma. To wuok kama. Koro ido ka nduma ten gi roots ge gi chuodho ge go. Mane mangi duoke go to koro dongo o germinate kaka koro macha. That is it. Koro stage cha kipidhe ten stage cha. Kagole ka tapidhe ten stage cha. Kasto bire stage ni. Daher ni full rinwa kaito nyiso ni ang'o masiesi ni wuon timo. Kuom nyinga iluonga ni David Ogal. Wan jopur mag nduma lakini ana bedo special e pidho nduma. Koro nduma kosekuny mosechopo e stage makoro amake go ni. Kae mwayudo nduma michamo to wayudo go gimiluongo ni pan. Embo en koro kodhi momachua. Koro kipogo nduma michamo gi pan, ting'iyo kama nduma michamo gik go gi kama kodhi nitie. Koro kama tigole gi diere kama. Koro nduma michamo mai pidho. Mai kore pan. Mai kore pan. Emanu aneno ka. Mwapidho kata koro next harvest obro golo nduma tiende. Sana. Yes. Wang'eyo nduma moikore. Gin dalili na mage ma ng'ato nyafwenyo e puodho. Okay. Nduma kosechiek, tibro neno kama mokwongo kaka ma. Neno nduma ni. Mokwongo dok manyadundu. Mano first. Protrude. Nena kama. Owuodhere kubiro oko. Already tayari uneno. Then color ne be ok bed green ahinya. Exactly. Ino ka shelf gi dry. Kaka ma. Kaka mano. That is it. Mano koro fertilization osetimore koro bueno room. Yes. Daher ng'eyo. Ere kaka ng'ato nyako ing'eni chiro nitie nduma samoro inyang'iyo. Yes. E chiro sami chwaki kata kitede tiyudo ka kendo koro otimo pi. Tie gitima pi kabisa. Yes. Nitie moko machiek maber. An kaka japur ang'eyo ka yiedhe kama tabro neno ken whitish. To machielo chake yiedho to en gi some red in it. Mano ywayo pi. Ibro no ka pogruok nitie kama ywayo pi kata ka ng'ade to pogruok nitiere. Ere kaka ini wuon arita mage ma ini wuon siese temo timo karika kate puodho kae. Mondo ndalo ni kochopo ma ikeyo ma samo chero nduma e chiro. Tiyudo pesa maber kata yuto makare. Mokwongo en doyo. Mano is first thing. Nduma nyaka do maber. Especially early stages, the first 4 months. Dweche 4 mokwongo nduma nyaka dada maler kabisa. I maintain pi. Kichina hydrophyte. Modongi then obro kuot. Then kochopo stage ma koro idwa kunyo. Koro nyawe gi buya moro matin gi lum. Then kichiegni kunya again tigolo lumbe gego. Monde kote manade obed maler kikunye puodho to koro dhi duoke kote mang'wa koler. Stages adek
Number 1 en doyo, very important. Number 2 en pi, very important. Doyo gi pi. Though wan onge dawa, mire iketo. Onge anything, mwanya wacho ni additives. Of late, emanye nitiere kaka coach grass, buyani. Ene manyo wayudo ne yath moro ma big grass. Pod wa experiment. Ni bodhi, but kumosetem, waneno kodhi maber. Challenge ma wan go alori, maduong' kabisa gin ariyo. Especially ka Indian swampy. Ka koth poni chwe, kamwanyono ni ok dichope. Koyudo nduma matindo, to wang'o te. Wadhi koso kodhi. Mano number 1. Number 2, extreme drought. Ka koth chwe, ka chieng' rieny kabisa. Nitie kuno kuma pi ok nyal nyono kaka kanyo. Example koro kaka kanyo, pi ok nyal nyone. Mano miwa challenge. Mar adek en price. Bei jogi dictate, jawala dictate nwa bei. Sometimes i target ni 7,000, i target times nduma migolo, samoro dok chien, o demoralize, plan be ok odhi maber. Number 3 ma wan go sometimes en shortage of labor. Diere ma kaka gweng'o ka ipuro niang', idoyo, ikomo, diere no jola tegi ne puoth, koro jomitiyogo ka bedo matin. Then mar adek en buya. Gini doyo almost twice a month. Koro mano the challenges mantiere. Moko nonyodo gimoro kaka herbicide, moro manyalo cover nwa, nyalo suppress dongo mar buya, nyalo konyo kabisa. Then maduong' en market. Accessibility nyaka chop ka, a great challenge. Pane neno kaka ndara ma wawe gari kucho. Mondo nduma kama chop kucho is very problem. Then the last one, support from the government, either national or county government. Pok wayudo even at all. But we are paying tax. King'iyo nduma ni all the way up to here, or contribute greatly. Kechan employment, wachulo tax, and raw material. To gigite, the county government is so silent on it. Kuro the challenges ma wan. Wadonga kaka wan kama. Wadhi neno bei kacha. Though money is a challenge, gi fluctuate nikech luwore kaka samoro gig metho nitiere chiro. Dire modo mani nitie kaka sani, rabuon, thothne nikech consumers mekwa mang'eny, Nakuru is the main center, collection center mag ndupwagi. Mora mikunyo dhi po Nakuru, then from Nakuru koka gibedo distributed Mombasa, Nairobi, Kisumu. Koro sasa ma harvesting timore Nakuru, wan ga gi challenge. Kech gin go. Harvesting especially mar bando, waru, oganda, koro do ka gin gi substitute ng'eny. Koro dwoko bech nduma piny. Rate ne monyalo range gunia Sh6,000. But sani ka ne pick to en 7,000. Though o dictate kalore gi substitute mag nduma mantiere. Koro man is a major challenge ma wan go, especially car marketing. Yeah. Pero kamano. Ke ni wacho ni Karuka ongi riwruogni. Otingo yuge kende kosen riwruok ma otingo mana ni japur mar kata japith mar nduma to yieni don. Kanyo koro onge class. Ka wan gi dakteche, ka ndi nitiere jopuonje kaka wan, ka nitiere engineers, wan go kate. Koro kwa sedonje nam ka, to wan gi mora achiel ni wan jopur nduma. Mane gima koro unifying factor moriwowa. Koro ibede ng'ama duong', ibede ng'ama tin, ibede jama doyo, ibede jawala, koro warewore gimora achiel ni wan kamanyakla nikech nduma koro ize e gimoriwa unifying factor. Kata nawe puonj Nakuru kaka an nyakach, koro kabiro kata an japur. Exactly. There. Igni mabiro inyuon kaka japur mar nduma. Ere kuma digomb bede kata ka Nyasaye oyie kinde bedo. Ere kuma ineno gi igni mabiro. I'm projecting ni ka Nyasaye oyie kadhi kaka dheni. To nego beni am planning my target. No nego bena kuny nduma a week ka week. Onego bena timo harvesting. That is my dream target. Kora bed gi money circulation week a week. Mo nego beni every Sunday kata every Thursday nego beni akunyo nduma. Apar, gunde apar week a week. Meanwhile, wanyalo kao pesa moyudo no, wapuro go niang, wanyalo mano wayaw go other crops. Manyalo kelo no pesa hii. Mokuongo an gi my personal line, mine 07 22 938 903. 07 22 938 903.
Kama koko dhi e chiro. Kama koko dhi e chiro. Koro kosepange kama, to pikipiki ting'e nyaka Ahero. Bang' ting'e nyaka Ahero, to dhi Nakuru. Kuma ni wacho Central Place. Central Place. Sama use. Wan korwa koni, odiyowa kwachal mang'eyo. Kamano. Kamano. Koro siesi ni wuon isetimo tijini e kinde marom nade nikech aneno kaka ipengo maber kabisa. Ng'ato ma kawaida ka ng'ne pang ndo mage maber kama. Koro tijni e tich mapidha sama neno wuoyi. En ema lima goyo. Pengo ni. Asepange ka higni 4. Nyaka donji gini. 4 years. Manyiso ni en gima nigi yuto. En gima nigi yuto. Nikech ko onge go ni onge ka da. Dongo da onge ka kamano. Penyo machielo. Nyaka sani amor gi kit tich mitimo. Asana. Yes. Sika watieko wasea e puodho wasenyiso jopiny kaka ipidho nduma. Okenge go te wasenyiso gima ochopo sama koro wasekeyo. Ero wapango nduma wagi watero e chiro. Koro kochopo stage makoro wantiere ni in ga gadiera gi chiro mitere koso ntie jogo magoni simu kata joma ni wacho ni ntie Nakuru gigoni simu koso ni wuoni ng'ang'ani katika ni magi gagi ni ready tatira Nakuru. Wan gi johala ma wan ge field. Achiel kuom gi en Nyamalo mano Joanda. En ka segoni simu embe samoro tudore koda to miya chance ni golna nduma chieng' Jumapil kata golna nduma tich ariyo. Ka nduma osebedo ready, kora golo ni to ka chopo ka. Kora anamiye, kora embo supply ne customers ge ma Nakuru. Kora an stage na tiko kode ka. Kora from here, anomiya pesa na, then proceed kode ka kode. Yes. To koro ni wacho ni gunia kama Nyamalo ko biro to chiwo pesa dio. Nduma kaka en ni, ma poko pong. Kose ponge mochwene oguda inano. Mineno koro mantie pikipiki. Aina mantie pikipiki no. Koro mano chulo 7,000. 7,000. To nanyisi ni samoro change depending on kaka joka be nitiere. Jir metho nitie kucho. Onyalo dok back to ose songo. Nochakore 1,000 samo uwe 65 to 7,000. Yes. Mane kama wantie. Koro joala to nitie but koro ng'ato ni jawande. Odicheng' makawuono nyako Ramogi Ajwang' adwa na pari na antie county ma Kisumu. Kamoro ni Miwani Ward, kamoro ni Sanda. Kawuono mae kit nduma mayudo kae. Achiel kuom gigo madaher ni ng'e e wi nduma en niya, iwacho ni nduma minena ting'o ni nyithindo matindo kijanyuol ma bende nigi nyathi ma jadweche 6. Iwacho ni mae chiemo maber ahinya ma bende nyalo miyo nyathi machako chiemo. Mar ariyo iwacho ni nduma kichamo oyomo ich. Manyiso ni sama idwa dhi oko kitiyo gi nduma yomo ich. Mar adek kopogore gi kit chiemo ma bende ji mang'eny tiyo kode kaka breakfast. Iwacho ni en carbohydrate manyiso ni inyalo chame lunch time, inyalo chame kata otieno. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi. Inyalo oro ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa ma en 23600 kata inyalo oro ote e email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. To nikech kawuono MCA tadhi goyo. Sirikal time uru gimoro. Japur tiyo matek. Oganda luo tiyo matek. To en gima lit ahinya ni sama japur osetiyo kama. To ni kako chope chiro bedo matek. Omiyo MCA mar ward makae. Oyo, ageno ni mawer moka chaka wer kaduogo. Karuotho yie, wachak warom juma manyien kaka pile Dendana Lori nyaka Blas. Oriti masani. Aya, donkoro wanyatero gi. Aneno med mano. Koro mai gidongo gini midino godo dhot. Mwandu owuok ne jo Nakuru, jo Ahero, jo Kisumo, jo Homa Bay, jo Nairobi, jo Mombasa. Dong warom ure chiro. Oriti uru. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala donji e viewsasa.com